Gima Kisii nyithindo mago nyithindo monego beni dok school kendo geche ka nyaka sani kar saa 2 pok giyudo geche maromo ma dhi kuonde monego beni gidhi e odiechieng' ma giyepe, kendo en wach ma pod ok ging'eyo ni nyaka sadi mang' ne giwuog e tauni ma Kisii ka gichimo skunde mopogore opogore mondo mi gidoge gichak somo margi manong'ikore kuom wige 2 e kinde mane itimo yiero maduong' e Thurka. Adwa wuoyo gi achiel kuom jonyuol mochopo ka monego beni tero nyathine e skul. Owinjore nowacho nang'o weche sechegi ma gidok e skul, kaka janyuol owinjo nade? Karibu katika runinga ya Ramogi. Tunataka utuambie wewe, tunaona kuna mtoto na umebeba begi kadhaa kuonyesha kwamba mnarejea shuleni pamoja na mtoto. Hali ikoje wewe kama mzazi? Tuambie unaitwa nani, kisha maoni yako. Kwa majina mimi naitwa Edna Moige. Tuko hapa Kisii town, tunarejesha watoto wetu wakaenda shule. Bali hapa tunaona kuna msongamano kiasi, maana magari yasijaingia hadi sasa, lakini tunatarajia zinakuja moja moja zikienda, na hivyo tunashukuru tu Mungu watoto wetu wakaenda salama. Alafu wakati huu ambapo watoto wanarejea shuleni, hebu tuambie labda wewe unatarajia nini? Labda ushalipa karo kama ilivyotarajiwa, na labda maoni yako ni yapi wakati huu, jinsi ambavyo wale ambao wataenda kufanya mtihani wao watakavyopata fursa ya kurecover ile 2 weeks? Sisi kama wazazi tunatarajia watoto wetu wakirudi shule angalau walimu wetu wakafanye bidii na watoto wetu wafanye bidii ili wakafaulu katika mitihani yao. Ingawa wanaenda kwa upesi sana na wakirudi kwa upesi, wazazi tunanungunika na kulalamika eti school fees tunaumia. Hapo tunadhani serikali itatushughulikia kiasi. Asante sana kwa kuongelesha. Joyce mana chiel kuom jonyuol ma ochopo kar idho geche ma Kisii kolero nwa paro ma en godo, kendo gikwayo ni serikal omed tero negi weche bed mayot kuom jonyuol seche ma koro gidok e skul. Nyalo paro jopuonj kata jotend skunde mopogore opogore bosebed kinyiso ni seche ma nyithindo dok e skul ok oyienegi mar oro nyithindo dala mondo mi odhi omany pesa mag somo e kinde ni ma pod iwacho ni ochumi pod ok maber pod jonyuol. Omiyo kamane kaka weche chale kaunti ni ma Kisii ka wuoka ang' ne wachim skunde mopogore opogore kama ang' ne wuok kod jotend skunde go magilerwa ni seche gi ma nyithindo dok e skul chal nade e skunde go, gichano mar tieko kalenda mar skul tamni nang'o. Kiparo inyalo paro ni gisekawo wige 2 dala, kendo onego beni gimanyo kaka gitieko syllabus no machon mondo mi kachopo higa manyien weche mag somo e Thurka odoga yo makare tok kane COVID-19 ong'iko yore mag somo higa mar 2020. Joyce, kapodi antiere iri Crispin Otieno ka intiere kaunti ma Kisii koni, wacho ni intiere kanyo e kara idho nyamburko mago kama jopuonjre idhe nyamburko ka gidhi e skunde gi mopogore opogore, to nyaka sani ka to bedo ni onge geche mathoth ahinya manitiere stage ka, to nengo mar wuoth chalo nade? Nikech wang'eyo ni thothne ka jopuonjre dok e skul to joriemb geche kata makanga e geche kacho thoro medo nengo mar wuoth. Nyaka sani nengo mar wuoth omedore kose pok omede Kisii kono? Daka machuok mokalo nwa loso kod jo weg nyamburko e kaunti ma Kisii, kendo gilaro ni kata biro ni nyithindo opong' e kar idho nyamburko ma Kisii ni gimedo bei kata matin e kinde ni, kendo gimedo mana kwayo ni gibedo wacho ni nyithindo tem mana rito matin, kendo geche biro chopo kar romgi mondo mi giyud kaka gichopo e skunde mopogore opogore. Nyaka sani giwacho ni nengo mar wuoth ok omedi kata matin e bomba ni ma Kisii. Erokamano ahinya Crispin Otieno ka intiere kaunti ma Kisii. Pod wabiro medo tudre kodi mana kata ka ibiro dhi e skunde moko mondo wane kaka giikore mar rwako jopuonjre ma bende donjo e skul kata dok e skul odiochieng' ma kawuono. Erokamano ahinya. Nyakora Ramogi pod amedo paro ni